Chionade. Chivo bene. Weekend mari? Di masao kabisa. E Anadi maber kabisa kama karachuonyo. Na wuothe karachuonyo wuok karachuonyo nyaka kamo chakore nyaka kamo gike. Nyaka kamo gike. Ber. Nono ka wuoth ber. Samoro bi kaka thulu mari mondo mi rieri weekend kabisa. Udi jaboro okang'eyo ni kopo nono ni gimoro inyiewo kata mana siling 600 ti wuotho kod madambi. Okay. Tuchopo kamoro ma ng'ama miyo ema uso. Tiwacho kata ne wuod ma yudo ka gino ber ni idwa ni mondo mi kawe. To in kaka ng'ama dichuo, pesa ni ufuku ni migolo pesa. To goni bei ni gima kama kata gimidwaro ni to en siling 600 mane beche. To gi chunyi maler. Kaka miyo ni seche moko sandore kata mane bath ndara ka chieng' chame kuuso. Tiwacho ni en 600 sawa. Ingini wuotho gi madambi. Tika 1,000 nikech udinore. To change tame tinyise ni it's okay. It's fine. Keep change nikech okiyudo 400 change to mar ariyo. Gombo mondo mi chuny ma ango en ni mondo mi ainuai. Kami use bath ndara michandrie ni. Samoro ba nyalo bana appreciate. Okocho nyaka ami mana bech gino nikech seche moko an gi pesa. Tika otwene 1,000. To ng'ama miyo ma in godo ni ma jaudi ma be ondo ng'e bech gini. Kao pesa ne okel wet mamani. Ni ayie manyo change. Pesa ni okewene mamani kama. Ayie manyo change one by one. Mwami mamani 600 nikech mane bech gimo uso 400 change wabe godo. In gi chunyi maler ti promote mamani. To me not. To nene kagima iketho pesa. Udi nyaboro kaka dichuo. Ma in mineno ni promote ng'atni. Iye mama ni kao pesa ni elwet mama ni madhi man change mawe koso gi chuny maler kaka ne sawe gini to 600 kati di understand. Ti promote ichiwa lofu. Ti wende go ni I wish you well. Biashachi. Dhi mbele kod kwe. Kaka ng'ama dichuo i promote nikech in gi pesa. Okiro di nyiew gine beche. Ni customer mani biro to kao pesa na ayie manyo change. Ayie manyo change. Gini 600. Siling 400 wene mama ni nikech ang'o. To iti wene mana nikech at least bit ne in gurutu with iloro kata badi gachi moro gudma. Yochane ma pesa di ni 600 tigolo 1,000 yochane ya change uga. Where go? Don't worry. Be wala usa, don't worry. To imbira na kaka chieng' chame wa tandara gigire mauso ni samoro se neno nyaka saa 8. Samoro se neno nyaka saa 11 ka fi chiegni romo poko yudo gimoro. Ti iwacho ni yawa ruoth to beto gwedha. Koro karito 400 to garita chungo ka. Chama lofu. Mama niko insist ni manyo change. Jaudio insist ni awe pech gir wenga. Jauda no kuro. Daka tinge mitoka. 400 apogi gi dhako. Okay, dhako riambo gino ok 600. Do en 600. Tana se mama miwene change ni ng'eyo. Adoro gwethe odwa. Odni en oda gi madam achiel mineno odi siling 400 ni. Omera madam doje mtoka asechiwo 1,000. Ang'o timi? Pesa chwora. Pesa chwora. Adonjo mane mtoka tago adio kama ndikili go. Adi kabisa. Nyini mama ne benigi right nikech ma pesa chwore. Pesa chwore ng'awo nyise ni en pesa ne. En momi ne to de tingo shopping. Mane mare. Nyini mama ne boke dhi lobura ka nikech ginto 600. Yes. Ni sawa. Ichalo ng'amo ka 400 owito. Awito na ditamiyo ng'ata. Ano nyithindo kata gima dhi anyuni gi lollipop ka donje otungi. Adoro gwethe odwa. Koro tene joma mini ok dwar gwethe odgi seche moko ur jaboro. Nyego. Mok no rito mwandu chwore. Mwandu ni odgi gin nyaka gimitoka to mama mauso mana kata nyanya tie ndarani. Okodwa no wene 400 marango. En nyego marango. Tineno kata ni ur jaboro miya nikech buru chame ka chieng' chame ka. Gwethgi odhi pogo mana odwa. Mine ang'oma no. Koro ng'ama miyo ni ineno ni rach nikech odwaro 400 change. Rach seriously. Change mar chwore. Katinge. Tibro tinge. 400 no kanyalo kowe nyake ot. To kowe nyake ot. Okatinge. Iwe gi chuny maler. Anawe gi chuny maler. To ma igweth. To ma ya gweth. Nikech en paro na. En huka. Koro miyo ni rach. Miyo ni rach. Kum dwaro change. Ichiene mokwongo. Chieno mondi. Yaw. Jaudi ni kare kabisa. Sling 400 ni enano. Osedi neno ni oruma in gi pesa. No, nikech
gino dong nengo ne siling 600. Te in go in nyaka diga. Mano ba kono ni kare pesa na iduogo. Osida to gwethne. En karo agi kanyo donjo namo. Dala FM. Mato ko yuwe nya kwara donga jo so jalo jo wota merata. Ero. Moko mama no timo gi barati mugi. Timba. Mama no bebe ndara samora alo pinya ko diambo. Yes. To ko no kata di maro. To ko mama beto ya odine di dari ke lutu ya kadari. Buana. To ko ni je rota mara. Ko ka mo no ya wada wa pesa na to ni ma agogo mine ni kinga kinyo mo ko ma. Pejigi. Koso ni kech mami emo me ka pesa. Bayan selo mama no dong biro gi 400 kanyalo chope obi nyaka ting mora luor madoga mi mama no pesa iro kamano ibe koro in gi wach ni mama ni ikaw nyaka namba no go Dala FM. Ero okawe cheja dia manya pesa chuori no se gwedhu un gi gari okudwa gweth moko Dala FM. Yes. Mato nyolo we. Nyolo weche. Apendi kaza nyeo mama ni dong mana ze promote poda taka wende na promote kendo tende na bego ato tamore to kore neno mana ni wawe ni buro se chame ka ai mana tende mayo da ze promote nyepo kore chal gi dhako chal gi chiegi manyo chiegi bonge pogro kikindu Alura makaw nyaka namba niche nyaka many bwana pesa en marwa wacha jokes manoro zinyara sembo wacha rango wacha ni change nyaka many bwana ma pesa chuora pesa en marwa wacha jokes bwana to gari to ni kama ywe gari ni kama tinde dongo sing 400 podi chaki dasuri mama ni odgi bo pongi chieme fridge bwana odgi bo pongi ma gimedo mana stock ubro dhier nyaka chieng